odhi nyime ogai mado Martha Koome okwayo migawo mar rito kaachiel gi riwruoge makendo ratich oganda mondo obed akicha kendo jiwo arita kaka yo mar kedo gi nek mar joma mine. Koome omedo ni obila, jotelo mag kor gwenge kaachiel gi jotend nyumba kumi owinjore oti kanyakla maneno ni arita joma mine ojiw ka gin e miechgi, skul kata kuondegi mag tich. Ma en bang' ka jalup ogai mar obila Edwin Lagat ne olando ni joma mine maromo 97 ne onegi e pachoka e thuolo mar ndalo 90 mokalo. Police officers, community leaders, Nyumba Kumi organizations, and all of our citizens must join hands to work together to ensure that our girls and women are safe in their homes. They are safe in their schools, they are safe in their workplaces, and also in the neighborhoods. Combating femicide requires not just legal intervention, but societal transformation and unwavering belief that no woman or girl should ever feel her life is disposable.